Kuramoga John kwa dhimbele gimago mago hala uchumi mar piny Kenya pod dhi medo dongo mana gi atamalo 5 gani maen kaluwore gi nengo mar mwandu mamedo idho midhiero makagi kacha ma okwako piny to kod pek mar gope ma Kenya nigodo. Maen kaluwore kod lipot ma uchiw gi bad migawo mar tiegruok mar Institute of Public Finance Kenya IPF. Ripot no yango ni rem mar keto kenge kata chike makare wi yore mag duoko chien gope ma hinyo bajete higa mar 2020 kod 2021 nomiyo Kenya obedo gi pek mokalo kendo keto singo mar gope medo bedo mapek. IPF kata kamano okoni geno nitie geno mar dongo mar uchumi ka sirikal oketo kenge mag duoko chien gope kod rem ma hinyo bajet kendo keto maino e chenro mag uchumi kendo ma ochuno ni nyaka tim. Global events such as ongoing Russia-Ukraine conflict, high inflation rates, and climate change-related shocks are likely to erode gains made from the economic recovery strategies, slowing the Kenyan growth to about 5% in